kaka tiyo. Aero kaka iduogi wacho ni imiyowa achiel kachiel mag motenre kod kaka no oket paro ma kamago. Paro ni Siaya no oket auchiel mano miyo gi 51 ewi 100. Wantiere gi kaunti achiel at least ma bende omiyowa 50 ewi 100 ataro mar kaka ne wacho mokwongo. Kata kamano kwadhi mbele dipo ni nitie gima ipando Chris, paro medo tuch kotenre kod rem keto ler ma kamage nikech chal ka gima dipo ni nitie gimoro ma counties pando ne oganda. Chris. Ipando gik mang'eny nikech ka ing'eno kikia gima timre to tek mondo iluw kaka pesa no tiyo. Koro yudo ka japiny kakia gimiluongo ni CIDP ne odhi lo address ang'o. Japiny ok ong'eyo no ADP idhi kete higa ni ang' modhi address. Japiny kian budget estimate mobedo approved en pesa di kada kipenjo ji randomly no county kada Kisumu kada kana Siaya budget mane gikalo magitieko go higa moko wadhi tieko ni ne en pesa di ng'eny jopiny ok nyal ng'eyo. Koro yudo ka gima timre en one project no ket higa mar 2021-2022 okete 2022-2023 okete 2023-2024. Koro yudo pesa motiyo en ma one financial year to kete no 3 years. Koro kanye mamiyo kokineno budget bing'eyo gima timre ok ibing'eyo. Mar ariyo en koselos budget ni kata ma wawacho ni budget transparency ni kata ka giketo gigi od mbui to pod yudo ka gimiluongo ni supplementary budget pod idhi timo ne ikete od mbui to pod itimo supplementary ma gima ne ng'ato neno joma nonene no keti od mbui ka budget no duogo oloke tipo yudo kopogre mo lose character to chik wacho ni ka budget o lose character to ne giduokere jopiny mondo goye duol again. Mane itimo giluongo ni transparency i budget making process. Yudo ka kinde jopiny ok ng'e gima oket i supplementary budget. Supplementary budget en budget miloso bang' kosolos budget makare mata 30 dwe mar 6 tiyudo ka koro iloke kendo bang' kosebedo approved to kendo gigolo project moko ikete moko tigolo mano oket. Koro yudo ni budget oloke mokalo 50 ewi 100. Koro kata gima mane jopiny owacho buket mane ng'ato paro noketi budget ni dhi loso kako irango supplementary to koro kibi yudo kokendo entie. Koro gole to project mana miyudo ka project moko nitie abandoned project, yudo ka project moko incomplete, yudo ka project moko gin project molos i kiwango makber nikech kaka budget jitimrego. Budget transparency, budget character lal ikinde ma jifidl budget. Pero kamano